Ero kamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV odiochieng' ma kawuono e weche manyien mag migago ang'iyo ni motudore kod weche mosetimore pacho ka nyakora mogi kamoting'o bura ma ing'iyo wach mar nek mar Sharon Otieno mabende kawuono niendi ne idwa ni mondo achije ma itudo kod burano ne oyang ka ging'eyo gima notimore kata giduok penjo e wach mar burano nyakora mogi e kindno bende chenro ma idwaro godo ni ogai kata ogai mar obila Douglas Kanja oduok penjo ewi weche mag teko ganda mosebedo kaneno e pacho ka gin moko kuom weche ma timore do kata otimore do kawuono nyakora mogi ka weche mag lweny ma dhi nyime e piny mar Democratic Republic of Congo kata DRC bende medo kelo pogruok ahinya to koro kind jotelo mag piny Afrika kama jatend piny Rwanda Paul Kagame kanyakla kod jatend piny Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa ne ogolo weche moko makoro chal kagima gigwelore ni koro bi mondo wagwarre kaluwore kod lweny ma DR Congo. Magi to kod mamoko mathoth arwakni machiegni mokwongo wayud thuond weche. Ng'ado ni manen gavana ma Migori Okoth Obado nyaka duok penjo matude gi nek mar Sharon Otieno. Familia maromo 100 ma Makande County ma Mombasa odare udi okinyi makawuono kuom rem chulo udigo. Wale wakora ambayo wanakuja hapa na mashini kubwa kubwa wanaingia kichaka na msituni kuchukua rasilimali ya mwananchi bila kuongea na mwananchi, bila kuongea na county government, bila kuacha rasilimali hapa, bila kuacha a shareable reasonable amount of money to the people of Siaya, we have no time for them. Siemo gol ne kembe mawuok e pinje maoko makunyo mwandu e bwolo tok chike pacho ka mondo oban piendegi. Wachini nyakora Ramogi bet thuolo matuduri koda namba en 3 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati Mechigni. Jatend piny William Ruto oyango ni somo kachiel kod tiegruok mong'ith e gigo mabiro keto jo Kenya e okang' manyime e tiyo kamora mora e piny mangima. Ruto motwak gi jo Kenya modak e piny mar Misri owacho ni jo Kenya osebed kipuoyo gi pinje mopogore opogore kuom maino margi magisebedogo ka giketo e tije e pinje maoko. Gino ma Ruto oyango kaka mich maduong' ma piny Kenya nigo. Oyango ni chenro mar gedo mag udi manengogi ni piny nyaka sani osechiwo tije ne jo Kenya maromo 250 ka koro sirikande dhi nyime gi bero sekta mopogore opogore kamoting'o sekta mar pur gi ohala. Omedo ni sirikande oseketo chenro makare mabiro neno ni rowere ma pacho ka oyudo tije bang' tieko tiegruok. It's very important that we have the right quality of education and training. If there is one resource we have as a country that is more precious than any mineral, it is more precious than gold, silver, oil, all of them put together, it is our human resource. We have a culture of hard work. Kenyans, wherever they are, and I have been to many countries. I have been to many countries in Africa. I have been to many countries in Europe, America. And the quality of Kenyan human capital, the quality of Kenyan labor is outstanding. Every president I meet, they tell me Kenyans require the least supervision in what they do. And because we have that single most important resource, human capital, we must do two things. Number one, we must sharpen it. And the way to sharpen our human resource is to make sure that we get the correct education and training. Wadhi mbele, jalup jatend piny Kithure Kindiki obagoromo mar loso thuolo mag tije mopogore opogore ne rowere maromo 1 milion e pinje maoko. Kindiki wacho ni madirom rowere 5,000 oseyudo tije e pinje maoko ka piny owacho geto loso thuolo makamago maromo
10,000 e higa ka higa. Kindiki bende okoni piny owacho osechuo kogno e orak mar winjruok gi pinje 6 moriwo pinje mag Jo-Arabu kata United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar, Uingereza, Jerman kanyakla gi Austria mondo olos thuolo mag tije ne rowere mathurka. Oluwo ni piny owacho dhi nyime gi keto winjruok gi pinje mamoko mar neno ni rowere ma pachoka oyudo tije e pinjego. The theme of President Ruto was kazi ni kazi. A job doesn't have to be the permanent and pensionable. That's one type of a job. A job is a job. I have seen some people trying to ridicule the young people, the 160,000 young people now engaged in the housing program, saying these are temporary jobs. What will happen to these young people when the projects are over? If we can engage 200,000, 300,000, 500,000 young people for the next 2, 3, 4 years in this program, as opposed to them staying idle, we will have gone a wrong way in getting jobs for the people of Kenya. And by the time that program is over, we will have devised the next program for short-term, mid-term, or even long-term jobs. We are encouraging as many young people as possible who get opportunities and have energy and qualifications to work outside Kenya to go and work anywhere in the world. In that respect, we have already signed bilateral labor agreements with 6 countries. Meche mag jogo ma manyo thuolo mag tije pinje ma oko chopo e kar tiegruok mar tije lwedo mathika ka gimanyo thuolo ne tije mayando landi gi migawo mar kuonde tiegruok mag tije lwedo TVET. Agnes Wanjiru mar riwruok mar ALFIMA mochung'ne ndiko jotije wacho ni jogo mabiro kalo penj biro yudo thuolo mag tich Dubai. Korka kore Diana Kibera elo jaod bura mathika town Alice Ng'ang'a okoni jaod burano timo kar nyalo mare mar ni rowere oyudo tije ka bende olero ni thuolo masani en mar rowere ma johigni 22 kadhi malo. Kuna kazi za Dubai kutoka 22 years na 45. Either waende kama watu wa electricals, watu wa plumbers, watu wa mkono, ama zile zote related courses zinahusiana na mjengo. Kwa wasichana tuko na kazi za house managers, tuko na kazi za wasaidizi, those are helpers, na tuko na caregivers na cleaners. Na kama wewe una qualify, it is automatic kama uko na passport, good conduct na upite medical. Skills ni kitu cha muhimu sana kwa sababu skills is the way to go forward in this world. Saa hii ukiangalia recruitment agencies, wengi wanataka watu wako na skills. Nashukuru sana vile serikali ilianza kuleta hii kitu kwa counties. Nilikuwa nimejaribu ile KICC ile nikaenda huko Kabete, kulikuwa kumejaa sana, sikuweza kupata hiyo nafasi ya kufanya interview, lakini hii wakati walianza kupeleka kwa county levels watu wanafikiwa vilivyo. Jatend migawo mar mwandu manitie buolo Hassan Jo ogolosia mager ne kembe madonjo e pacho ka ma kunyo mwandu manie buolo tok chik e gwenge mag Nyanza. Koloso e gweng ma Wichlume e sub-county ma Bondo, luwo ni piny owacho ok bi yie ne kembe go dhi nyime gi ohala makamano ka gionge kod obok mowinjore. Jo ma bende ne oten kod gavana Masia James Orengo kaachiel kod jagoro mongirore migawo mar mwandu manie buolo Betty Njagi owacho ni dwaro nitiere mondo oket okenge mowinjore mar ni otiek monj ma pile ka pile nam lolwe ne jolupo ma inyayo go bila mawuok e piny mar Uganda. Observed. I think we will not say much. We've said PMU to be able to say something and also give you that. There's a lot of illegal mining activities that happens in the Nyanza region. I have had a meeting with the regional police and the county commanders and others.
Nimesema watu wetu wale wanaitwa artisanal miners wasiwahi guzwa, wasisumbuliwe na wasaidiwe kusonga maisha mbele. Lakini wale wakora ambao wanakuja hapa na mashini kubwa kubwa wanaingia kichaka na msituni kuchukua rasilimali ya mwananchi bila kuongea na mwananchi, bila kuongea na county government, bila kuacha rasilimali hapa, bila kuacha a shareable reasonable amount of money to the people of Siaya, we have no time for them. Right now, Governor, we are the chair of East African Community, Kenya. We'll find a way. We have to come up with a framework on how we in the East African community will be able to handle issues ya wagine wasidhulumiwe na wengine. Because our people don't go there because they love to be in the lake there. Wanapenda huko kutafuta riziki. Si ndio? So we have issues with Uganda and we must resolve them. So we need to develop a framework. I will take time and go there and see my counterpart huko, because we need to solve it once and for all. Barmigao ma ochung'ne koro chal kor lwasi e pacho ka ogolo ripot ewi koth chere ma igeno ni dhi chwe chak dwe mar adek mar higani. Gwenge ma oluoro nam lolwe kod gode mayudore e hoho mar Okak biro yudo ng'eny mar kodhno ma oingo milimita 300 ka Nairobi kod gwenge ma kadhodh nam chumbi biro yudo koth moromo. Jatatije bad migao David Gikungu olero ni koth chere biro chakore juma mar 4 ma dwe mar adek e gwenge mopogore opogore ma pacho ka. The indication is that we will have near to above average rainfall over the Lake Victoria Basin, South Rift Valley, most of the highlands west of the Rift Valley, the southern parts of the southeastern lowlands, and the extreme northern parts of northwestern Kenya. Near to below average rainfall is expected over central Rift Valley, highlands east of the Rift Valley, again including Nairobi County, most of northwest coastal region, southeastern lowlands, and isolated areas over the highlands west of the Rift Valley. We expect below average rainfall over the northeastern and over the north coast parts of Kenya. During the season, it is likely that several areas will have a generally poor to fair distribution of rainfall in both time and space. Piny owacho olando ni gisekelo ogunia milion 5.6 mag mbolea ma nengogi ni piny ne kata ma en chenro mar ikruok motelo ne koth mar chiri mabiro. Lendo makama otim kod jachiw wach e lo sirikal Isaac Mwaura e twak ma otimo kod jofwambo odiochieng' ma kawuono. Mboleago ibiro ke ne jopur kokalo e dero maduong' mar sirikal NCPB. And to sustain this momentum, the government has, in preparation for the upcoming long rains, secured a consignment of 5.6 million bags of subsidized fertilizers, which will be available to farmers through the National Cereals and Produce Board, NCPB. This initiative is aimed at making the farm inputs affordable for enhanced agricultural productivity across the country, ultimately contributing to food security. In addition to the fertilizers, the government is also rolling out a seed and seedling program to support farmers to cultivating high-yielding crops. Yakoro mogi kana nyisi motelo ni nitiere tungni e gwenge mag DRC kaluwore kod lweny madhi mbele ugwe mar Democratic Republic of Congo mitudo kod kweth mobalo mag M23 osekelo tho mag oganda kod hinyruok mag oganda mamoko. Jotend pinje mag ugwe mar Afrika obedo kod romo mar lalruok mondo oyud kaka inyalo tiek lweny madhi nyime Goma e piny DRC. Kaka Walter Nyambagalero, jatend piny mar DRC Felix Tshisekedi ne orem bedo e burano kendo weyo ka jotend pinje mag EAC wetene obedo gi penjo mathoth gimomiyo ne orem ma ok odonjo golo pache e tungni maneno e piny DRC.
E tulo masano chuchinge pinye DRC boma maduong' ma Goma e kod nyandwat mar boma ma Kivu kendo osekelo tho mag oganda mathoth to kendo hinyruok bende malach. Your Excellencies, thank you very much for responding to my invitation. Tulono omiyo jotend pinje mag Afrika ma ugwe obedo kod romo mapiyo mane otime yor mbui. Romo mane ochoe kom kod jatend piny Kenya William Samoei Ruto e kaka jakom margi, Paul Kagame ma Rwanda, Yoweri Kaguta Museveni ma Uganda, Mama Samia Suluhu Hassan mar Tanzania, Evariste Ndiyishimiye mar Burundi, Salva Kiir Mayardit mar Sudan ma Milambo, kanyakla kod Sheikh Mohammed ma Somalia. To begin our meeting, I'm going to request wote ne ute fwambo jotelogo olose weche mamulo tulo ma DRC to kod rach mar arita kwe yo ugwe mar DRC. Jotelogo onyiso kuyo margi ne familia, nyola kod osiepe mosewito ngimagi kanyakla kod moseyudo hinyruok ahinya to ne mine kod nyithindo mamaraga. E romono bende gikwong'o godo monj ma imbojo godo mbete manie boma maduong' ma Kinshasa e kendo kone sirikal mar DRC mondo okaw ting' mar chwalo arita kwe ne apise mbetego kanyakla kod mwandu mantiere. Bende gichiwo agete ne jokanyo mondo we tulo kendo manyo yore mag kwe e kendo weyo lweny mondo jok moseyudo hinyruok nyalo yudo sir ma dhano dwaro e kinde midhiero mag kamago. Jotend pinjego bende oko ne kwethgo mondo ket tulo tenge kendo kone piny DRC mondo luong twak e kod jokanyo konyando nyaka kweth mag M23 to kod kweth njore mamoko manyalo betie. Kaluwore ni riwruok mag pinje mag Afrika ma Milambo bende oyudore wach mar ugwe mar DRC, jotelogo oko ne jakom riwruok mar pinje mag Afrika William Ruto mondo los romo e kind pinje mag Afrika ma Milambo to kod Afrika ma ugwe mar bedo kod lalruok matut e wi tulo mag Goma. Kata kamano, e romo mar jotend pinje mag Afrika ma ugwe, jatend piny DRC Felix Antonio Tshisekedi Tshilombo ne ong'wony kendo leny ma oko chopo burano kendo oko nyiso gimomiyo othiro ma oko chopo e burano. Magi timore ka ywaruok mapek e mbui ne omoko otieno ma piny orugodo kawuono e kind jatend piny Rwanda Paul Kagame to kod jatend piny Afrika ma Milambo Matemela Cyril Ramaphosa. Kagame ne omakamen kod Cyril Ramaphosa kotude kod wacho weche mag miriambo ne jolweny mag Rwanda RDF e tayo njore kendo siro kweth mag M23 e gino ma Kagame okoni oko kawo mamuol kata matin. Ramaphosa to omako chung'ni maromo jolweny 13 e kinde rakruok mane dhi nyime kind kweth margi maketo kwe piny DRC, The SADC Mission, mago ma DRC, FARDC, yangore kaka Sam DRC, e kod mago ma Rwanda, RDF, e mano yawo mach nono kendo kelo hinyruok ne kweth makedo kod M23. Kagame okoni Rwanda koro ikore mar rakore kod Afrika ma Milambo sasaya yo mora mora kamora mora. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wakauyo maro mokwongo nyakora mogi dakika 18 bang' sa 7 mar odiechieng' weche manyien mag migago odiechieng' mar 30 dwe mar 1 2025. Erokamano kuom yiero Ramogi TV mondo mi weche manyien manimba ka achiel kod yo mong'ith mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore e gwenge mopogore opogore nyakora Ramogi. Kamoro amora ma intie yiena mondo mi kauyo ne to kapok kauyo aneno ka Opiyo Ndwari koni ayie kod Ali Hassan Joho kuom golo chik ne kembe ma osebedo katimo tije mag kunyo mwandu mawuok e bwolo alwore gwenge ma Nyanza taro mar chik mamiyo jopiny ok nyayudo ber mag mwandu manie gwengegi. Pajo ni mano Opiyo Ndwari wacho kamano nyakora Ramogi. Erokamano ahinya bende ma pok indiko na ndike nambari 360 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Ma en migago e Ramogi TV. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671.
Kile ka jidongo wuoyo ang'o midonje? Na onge wuo. Ka wayu ni manyalo wuoyo gi dano marach kamano. Inita ma wuoyo nang'o? Ne wamondo biro kae gokinyi. Wan ne wakuongonu. To sani e ka unu chopo. Koro wan ok wabiye mondo utim gimoro amora. Bende winja? Ang'eyo ni an ok ananyuolani. Ka anahero nyakono nitiere rach moro amora, Dani ok en kamano. Ok en kamano. Ang'o momiyo iniriwri kamoro achiel gi wayuno? En ang'o marach? Wangari is not your average village girl. She rose up the ranks to become the Group Executive Director of Equity Group. I decided that I will empower my house manager completely. It was on a 3 billion balance sheet when I joined. By the time I left, mid-year 2024, the balance sheet has gone to 1.8 trillion, according to the published results. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. Machiegni kendo nyakora mogi bang' wuok iwe wadhi nyime gi weche manyien. Piny Kenya wito mine ochiko pile ka pile ne kansa mar dhod nyodo. Kanonro nyiso ni mine 3,000 wito ngimagi higa ka higa ne tuoni, manonro yango ni en namba 2 e tuoche manego oganda e piny mangima. Kamano bende buche 5,226 mag kansa mar dhod nyodo igo lipodgi higa ka higa e pacho ka. Sirikand Kenya lero ni nonro ni lit ahinya ka koro migawo mar thieth jiwo jo Kenya mondo dhi e pim ma kinde ka kinde mondo duok piny buche mag kansa kata lipode mag kansa masani mayo piny Kenya mine motegno manyalo konyo e kelo dongruok. Yo kanye sekta mar thieth koro ywak kata nywako wigi kanyakla achiel mar kedo kod tuo mar kansa mar dhod nyodo kaluwore ni en achiel kuom kit kansa minyalo tiek chuth kaluwore ni pinje kaka Europe osetimo kamano. Jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni olero ni migawo no osechako chenro mag geto nyiri ma jogni 14 mar kedo kod kansa no. Wanawake wengi sana wale wanakufa kwa sababu ya ugonjwa ya kansa. Mimi mwenyewe dada yangu nimemzika last year kwa sababu ya kansa. Kansa yake ilijulikana kama iko stage 4. Hatunge reverse. Si mimi ndio nimesimamia madaktari. Ningekuwa na uwezo si ningesema daktari wote wakuja wamtibu sababu ni dada yangu. We want to ensure that 90% of our girls are vaccinated. Umesikia maneno hiyo vaccine inapeanwa. 70% are screened. Tunajua wale wako na hiyo ugonjwa. And 90% are treated who have cancer. Now in countries in the global north kama America, Europe, it is very rare kusikia mtu amekufa na cervical cancer. So many people die. 10 million people die every year as a result of cancer. And this can lead to like one person dying every day, 1 out of 6 people dying every day. Of all the deaths, 1 out of 6 is as a result of cancer.
we have to do something. Familia moyo 100 e kar dak ma Makande Mombasa koro kia kama gichoma bang' ka jopecho monjo gi kawuono kogwen kendo chako daro gi thuon e udi mayande gidakie. Jodago koni gipo mana ka kweth rowere e bwarita mar obila ne omonjo kar dak margi kendo chako daro gi thuon maonge notice mora mora. Kata kamano jopecho go mane ochung' ne chenro mar daro jogo koni gin kod chik mar doho moyiene gi daro jogo e utegi koni thothgi ok osebedo ka chulo kaka owinjore. Giywak ne piny owacho mondo rang kaka nyalo jologi e yor manyonegi kuonde ma ginyalo jotie. Kubeba vitu na kutoa nje. Na kweli hapa hatujapewa notice yoyote. Tungeliomba hata kama ni notice tupewe notice alafu tujipange vile tayari. Lakini there is no notice, hakuna notice. Nimetoka hata hiyo court order hatujapewa. Nimefanya kazi na posta miaka 35. Leo hii natolewa kwenye nyumba hata sijui niende wapi. Na hatukupewa notice. Ni leo tumeamka tu asubuhi tukapata milango inavunjwa, mnaambiwa tokeni. Hatujui twende wapi. Na hatukuambiwa kwa tokeni. Na kuna watu kama mimi mwenyewe sidaiwi na posta, na teleposta, lakini mambo nitoka kwa nyumba. Vitu vimechukuliwa, vimeenda. Tunaambiwa it is a nation of the hustlers. Which kind of hustlers? We are all hustlers here. We are paying rent of 6,100. We cannot afford 30,000, 400,000. We are paying 6,100. We are hustlers. Watu wana hustle. Wengine wanafanya kazi sokoni, wengine wana vibanda hapa nje. Tukitolewa hivi ni haki kweli hiyo kwa serikali? Hizi nyumba ni za teleposta pension scheme. Ni nyumba ambazo watu wamekaa kwa muda mrefu bila kulipa rent. Cumulatively rent arrears ambazo ziko kwa hizi nyumba ni karibu 25 million. Watu wengi ambao katika hizi nyumba wakati huu ni watu ambao wamekuwa sublate. Wale original owners ambao walipewa hizi nyumba teleposta hawako hapa, wengi hawako hapa. Nyakora mwiko kemano tuangio motende kuruweche muukido kama do mamalo yango ni gavana machon mar kaunti ma Migori Zachary Okoth Obado, Kaspalo Biero kachiel kod Michael Oyamo ni kod bura ewi nek mar Sharon Otieno manonegi higa mar 2018 kendo ringre ne kwany e bungu ma Kodera e kaunti ma Homa Bay. Moyangi kawuono gi jang'ad bura Cecilia Githua e kinde mane owinjo burano kama ne igeno mondo ji adekgo ochiw duoko magi ewi burano. Kata kamano kinde magi kamoting'o okil Jack Oroga, Koki Kilukumi kod Ogada Meso okwayo mondo migi thuolo mar goyo mbaka gi achijego kaluwore ni kit duoko mane do dwaro ne pok giiko. Duoko ma kamano ibiro chiw tarik 25 mar dwe mar ariyo eka bang'e ibiro ng'ad burano. Kata kamano do ne owito oko ketho mar ariyo mano donjnegigo ewi nek mar nyathi Sharon mane ni e ich e kinde mane okaw ngima Sharon. Kausure ni jotelo mawuok e kar chung'ur bura man Narok East koro kwedo kang' mado marango ratij jotich kuom chungo daro obila 194 mawuok e gwenge mag Suswa ka koro burano ibiro ng'adi bang' winjo ywak obila go. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu otelo ni jopiny mayudore kar timo ohala maduka moja e kwedo nek mar ji ariyo ma obila ne ochwaro gi magina tarik 17 mar dwe mar achiel higani bang' tulo ne muoch e kind jopiny gi obila tok nyamburko moro mar ji giwegi ne tumo kendo nego rombe 36. Ole Ntutu omiyo bad migawo mar obila ndalo 5 kende mar neno ni gidaro obila go ma jopiny koro onego kapok jopiny okawo thuolo machielo mar kelo ng'ur e kindgi godo obila. Pack and go. Yes. We are telling the government and we have already agreed with the Inspector General that those officers who have killed 2 people can go to other counties. They can go to any other station in Kenya. We want new officers because investigation is still going on. How do we do investigation? How does the IPOA do investigation when the officers who have done that are still there? So I'm saying this as a governor of these people, that all those officers who have been transferred should move immediately.
And we are giving them 5 days. If they don't, we'll come there. Tutakuja pale. Na tukikuja pale, hatutaki tuanze kukosana na serikali. Polisi wakifanywa transfer, what is the point of them going to court to come back to their station? They can work anywhere in this country. We have lost life because of them. And nobody has compensated the loss of lives. We want to say that our police hatuwataki hapa. Nakora mogikodhi do enio gai maro bila Douglas Kanja kawuono chopo edo duoko penje wilal mag ji moko adek ma oyudore Mlolongo mong'ere kaka Mlolongo 3. Kanja ochopo e mbele jang'ad bura Justice Chacha Mwita. Nyaka gi sani chenro no dhi nyime od do kendo awinjane kaka bura dhi mbele. So don't answer that question. Thank you, my lord. That's another question. Okay. You know why we are here? My last question to you. Since you're the leading investigator of this, we have the family of the petitioners with us in court. And it has taken more than a month for any information to be provided of their whereabouts. And a day more is still long to the family of the petitioners. What did you tell them before this court today? In terms of the investigation? My lord. Thank you, my lord. No further question. You are done. He has said that some of the reportees or people who should assist have not volunteered to give necessary information. Do you hear that? Yes. What is your answer to that? I would not believe you. You're not bound to. Yes. But what is do you see the point? I see the point. Any other question? No further question. Thank you. Thank you, my lord. You can step down and you are released. So, there we are. What next? My lord, there are still pending applications unless you've already delivered a ruling. Did you hear it? Not yet. Not yet. But there are some questions that were not yet answered concerning that application by the authorities. I have not had any application, and when I make rulings, I mind are open. Very well, my lord. So, given the explanations from God for these officers, what else it means for us? If one can tell us, as I seek to give directions on what we should do with Mr. Barasa M's application. Serve that application. Here one that he has filed a response. We need to dispense with that application. Then we see now how we proceed next. Because we can't proceed until we either clear Mr. Barasa to leave or we detain him, and now we are able to get how to proceed next. Any other person who has a different view? My lord, the hesitance of my learned colleagues for the petitioner to respond, I wish to persuade you, is clear evidence that the purpose of this petition is now spent. Yes? Spent. I don't know. The purpose of the petition is spent. What they intended to mine from it, they have obtained, and it was not the shiny diamond that they thought it would be.
Let's not. Let's remain as humane as we can. What I suggested, which I wanted you to answer, was we are done with what we were supposed to be here for this morning. I have an application by the fourth respondent, which we have to get out to the way, and then now we regroup and find out how do we proceed next. Remember, I had given directions that response will be filed to the petition. Yes. So, the fourth respondent, you had not served your application, had you? I only ask these your colleagues to get onto the portal and see the application. In the event they were not going to oppose it, they will say they will oppose it, which means we have to hear the application. So once we get that application out of the way, then we will now see how we proceed. In view of what we have received and in view of the pending proceedings, he says the petition is spent. I don't know what you say. You are hesitant to suggest anything, and that's why he took the liberty to say the petition is spent. Who has a contrary view? My Lord, we contrary view because the petition is passed and there are some orders we are seeking that I believe have not yet been spent by the application statement. See, who has a contrary view that I should first hear the application by the fourth respondent? Mr. Barasa, I saw the application is dated 22nd and not 23rd. Yes, my Lord, the application is dated 22nd of January 2025. That's right. Nakura kamana kaweche chalo edo mamilimani Nairobi bang kakinde mokalo ogai marubila Douglas Kanja oknosebedo kachopo edo korone to kawuono ochiwore kendo wuon kata chopo kendo wuon mondo oduok moko kuom penjo ma okinde mag ya mane omako burano ne godo kachiel kod ler manido dwani mondo yudi ewi wach mar meko mag oganda dego kachiel kod jokenya mamoko bende ma osebede ka iteko kendo meko margi itudo kod obila kata obedo ni obila no koni gin giwegi ok gitim meko makamano. Ko wadhi nyime ni jodak marire gwenge mag Saimo Soye gi Bar Tabwa e kar chung od bura ma Baringo North oyudo fungruok bang' jaod bura ma kono Joseph Makilap chako chenro mar miyo gi dhok gi diek tok bedo kod chandruok mag arita kwe kaluwore gi monj kod kuo mag jamni. Makilap okoni ogeto familia mayande olalo anyuola gi kaluwore kod kuo mar jamni. Makilap wacho ni maromo diek 344 kanyakla kod dhok 51 osemi familia go kakoro e tielo mar ariyo mar pogo jamni biro dhi ne jogo mayande noyudo hinyruok kendo lalo jamni magi e kinde makuo. Oluwo ni chenro no geto miyo ngima jodak makono dok makare kaka nyalore. Ojiwo piny owacho ma malo mondo mi oketo kenge makare mag arita ne jodak makono kolero ni thoth jodago midhiero mar dhier nchari kosemako kaluwore kod kuo mag jamni ma osebedo kotimo ne wa gwenge makono. Hii ng'ombe na mbuzi ni awale, hii phase 1 ni a public participation under our national government budget. So we are doing the first restocking for those who lost their lives and property. So hii mbuzi 344 na ng'ombe 51 itaenda kwa majamii ambayo walipoteza maisha yao na mali yao. Tumepoteza hata manyumba, hata wakiingia kwa manyumba wanatoa kila kitu, wanachoma, hata walichoma shule Ngaratuko. Mahali kulikuwa na certificates ya watoto, kulikuwa na kila kitu ya shule, lakini waliharibu kila kitu. For the last almost 8 months tumekuwa na usalama ya kutosha, except one incident that happened about 2 weeks ago, wakati mtu mmoja aliwawa na ng'ombe zake zikapotea. We are trying to recover. We have recovered part of the stock
na tunaendelea kuimarisha usalama. Okang' ma piny owacho mar Amerika okawo mar chungo sir e weche mag thieth ahinya to motenore kod kute mag ayaki medo nyuolo kiondko e piny mangima. E kadak ma Kibra jopiny ahinya to mago mane kod tuono chunygi goyo kibikibi kaka gibiro yudo yath kapo ni chikno omedo dhi mbele mochwere. Jafumbo marwa Eric Owenga noluwo wachni kendo my report. Kibra ji odich kendo oganda dhi nyime gi dwaro mar loko ngimagi kaka pile. Bang' chopo kae, oganda rwakowa kod ilo, kasa paro chimo e od Benta Agola. Benta en jadak ma Kibra kuom thuolo malach kendo osekedo gi kute mag ayaki. E ode kae bende odak gi rawera machielo ma okonyo ma en japuonjre e skul sekondar ma Upper Hill to bende kedo kod kute mag ayaki. Makaponi yedhe gi nyalo bedo ni onge atol to anyalo tho. Yani dikoro ni onge kama ng'ato nyalo wacho niya ni kawuono owinjo ni yath inyiewo Kenyatta, adhi anyiewo yath Kenyatta. Mioni en achiel kuom oganda jo Kenya 1.4 ma odak kod midhusi mar ayaki. Yedhe ma imuonyogi ema osemiyogi geno kendo konyo e chwalo kinde. To ere kaka ne ofwenyo ni en kod kutegi? Asebedo positive for the last 24 years. Na ang'e status na expect nyathina mar 4 mo graduate ni the year 2000. Ema na ang'eyo I was 6 months pregnancy. So the government no launch mandatory test mane nyaka obed tested. Tok jatend piny Amerika Donald Trump chungo wach mar siro weche ma otenore kod thieth mar ayaki, Benta dhoge omoko kowacho ni oganda man gi kute mag ayaki e kadagni biro njo matek kaluwore ni bende ni kod nok mar yuto. Kata gima ng'ato chame maonge. Nyithindo ga nyiso gini, wa take breakfast, wariyo godiechieng', wachiemo godhiambo. Kata ka gimi cham lunch time e maonge. Koro yath konyisi ni dhi nyiewo, ang' inyiewo. Midhiero makoro omako Benta ni ok en kende. Jena Kinyi bende osebedo ka kedo motegno kod tuoni kuom thuolo maromo higni 25. An awuon amuonyo yath. Asemuonyo yath for the last 5 years now. Since 2000. Okay, nyocha ng'iyo kimiya yath mar dweche 6. Sani oningo bende adhi e clinic dwe mar 3. What about kadhi? Timi yath mar inyisi ni yath onge kata timi yath mar 1 week. Psychologically adhi bedo affected. Kata kodoko ni piny owacho mar Kenya to temo hoyo chuny jotuo mathuruka nitie geno. To mano chalo mana yamo mokalo kendo gino miyo giluoro sidang'. To gima dhi kuongo negowa en gima akena luonge nade gi dholuo mental health, psychological effect. Gino dhi affect our brain. Mentally, we are going to be affected. But apparently there is no drugs for the rest of your life. My appeal to Trump, kata government mar Kenya, e watch health kikoningo tugugo. E watch health kikoningo gikete propaganda. Nekech ngima ng'ato, ngima ji. Kaparo 1999, ji nigologa koth ng'ato tho tiko gi jwala manokelo luoro iri ji. To sani chakre nyaka ne USAID chak donjo e Afrika kata e Kenya ka, information ji oseyudo. Ji oseng'eyo kaka dak gi HIV. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi County. Kosure ni mine mawuok e kaunti ma Busia koro ni kod geno mathoth mar medo gerore kokalo e chenro mar pith mag gwen ka gitiyo kod lony manyasani. Ma en kidieny mar 2 mar chenro makama maten kaunti ma Busia ochiwo e sir mar nyithi gwen ne minego mondo okonygi e chako chenro mar pith gwen e gwengego. Chenro ni mar pith mar gwen mane ochaki higa mokalo sekelo geno e pith mar gwen e kaunti ma Busia. Chenro maneno manikare kod jodak makoni kaluwore kod kitgi mar pith mar gwen manyadala. Ma chenro ma igeno ni biro kelo ber
ahinya to ne joma mine modak e gwenge makoni makoro neno ma oyudo thuolo makare mar gerore e weche uchumi. To involve our kina mama katika mradi huu, tunaamini kwamba wanaweza kutumia mapato ambayo wanapata hasa kujenga familia yote kwa jumla. Kaluwore kod moko kuom mine ma osechako pithni mar gwen, giwacho ni chenro ni osekonyogi e yudo omenda kendo geng'o gwandruok mag udi e keny magi. Tunauza, tunaleta zingine na tunafurahia maana zimetuwezesha. Tumeweza kuweka pesa katika mifuko yetu kama wamama, tunafurahia. Saizi hatufuatilii wazee kwamba mwanafunzi amefukuzwa pesa kiasi kwa shule. Hatufuatilii wazee sana. Hizi faranga zinatusaidia. Hii mradi vile unaona ni wamama wengi vile tumefunzwa na Kelcop, hao ndio householders. Unajua sisi wazee tunapata chakula kiko mezani. Kama nutrition wamama ndio wanafanya. Ni sisi ndio vichwa ndio, lakini householders ni wamama. Ndio pozo na wana wamama ni wengi. Jalupa pisa maduong' mar bad migao mar pur e kaunti ma Busia, Alfred Makoha, wacho ni tend kaunti ni geto gero kembe mabiro konyo medo ndhadhu e weche pur mondo kony jopith makamago e yudo omenda mabup. Katika kila sub county na ward kutakuwa na organization ya wakulima ambayo itakuwa inafanya mambo ya value addition, kuleta kuku pamoja na kuadd value through processing, hata kufanya packing waweze kuuza hata kwa supermarket na pia masoko ya nje. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ramogi wakao yuyo marom achiel lo e weche manyien mag migago tinire ni ka wamedo dhi nyime kodi wamedo koloni mago matimore e konde duto ma pacho ka achiel kod bende motudore pinje maoko. Erokamano Nyajaro Soja ikore ni nena ka entiere Green Army State House Nairobi kendo mora ahinya gi weche manyien mano Nyajaro Soja luongo ni Kogalo Defense Forces 001 osiep Dr. Raymond Omolo. Erokamano Nyajaro Soja kuom keto Ramogi TV bende ka iluwo weche manyien gi kanyo bende modhi gode yweyo nyako Ramogi ka duogo to pod an gi mamoko. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Royal Mabati Factory Limited. Karinyepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 0722 6 3 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lo. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254.
View Travel. Dream, explore, discover. Machigini nyakuramonga juange chenro mar ngoma owake. Wakti chakelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu tichadek nyakuramonga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Tichangwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakura magajong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio. Kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.